temo mondo mwakoni network to dhi chalo eyo machalo nade odiochieng' ma kawuono twak midhi takata kod Joyce Oduor kaka wono walose e wechego mag igni 13 nyaka ne telo kata katiba ma pacho kae ne chak tiyo e pacho kae nokale kacha tarik 27 mar dwe mar aboro higa mar 2010 tiende nang'o ka wantiere sani gik mage mosetim e yo moro makare wantiere kae Joyce Oduor twak kawuono okinde dhi bedo kar ka achiel kachiel odhi chalo nade iko ne nyakora Ramogi jongi ma chalo nade kawuono e cheno mar mbakoro Cleophas Oluochi lere yo makare ahinya higni 13 koro nyaka ne katiba mano mar higa mar 2010 ne ket chik mar mondo mi ochak tie pacho kae katiba mar higa mar 2010 nokelo weche mopogore opogore pacho kae awantiere kanyo kod weche mag counties kata devolution mabende noketo maga achiel kuom gigo mabende katiba mar higa mar 2010 ne okele pacho kae ka achiel kod weche mopogore opogore mabende noloki e katiba makamano ka chapter mokwongo mano mar katiba mar higa mar 2010 omiyo jopiny teko iwacho kanyo ni sovereignty of the people and supremacy of this constitution magi achiel kuom gigo mabende wabiro ng'iyo ni nyaka sani bende teko nitiere lwet jopiny to bende katiba ma pacho kae higni 13 koro bende gisebedo ka otiyo e yo makare kosenena katiba mondik piny to ponono jogo mantiere telo kata wan kaka jopiny bende wadluwo katiba no e yo makare mane momiyo abro bedo kod okil adek kod okinyi makawuono mar mondo mi watwagi kalore ni gin jogo mabende gin jolony e weche mag chike gibingi nyiswa nene to bende nyaka higni 13 kochakore higa mar 2010 nyaka sani katiba osebed kiluwo e yo makare kose oyo to kaka pile mbaka makamano wabro chwalo nyaka kor gwenge magwa mage counties mopogore opogore mar mondo mi wang'e ni to jopiny bende ging'e gima katiba wacho kose giwinja ni nitiere katiba manyien manolosi e higa mar 2010 to nyaka sani ponono ng'ato kia kata ni chapter 1 wacho nang'o chapter 2 wacho nang'o mago duto wabro bedo kwa funo ne nyakwa Ramogi Ajwang achiel kachiel okinyi makawuono Cleophas in kor kakori kipime katiba ma pacho kae higni 13 kochakore higa mar 2010 nyaka sani osebed kiluwe makare kose chalo nang'o Joyce en penjo moro manyalo bedo gi kuonde ariyo mabende idhi yudo thuolo mondo mi jolony weche mag chike oler ni matut okinyi makawuono chen mar mbakoromo ka kuonde madito ma nya bedo kata bende kan watema ne rango kendo penjo anyalo wacho ni kumoro achiel osebedo kata kitiyo makare ni mare katiba ni mano mar 2010 mano katiba manyien mabende okelo loch gwenge maromo kacha sirkende mag loch gwenge maromo 47 osebiro kod lokruoge kachelo kod dongruoge mopogore opogore mabende oganda e kinde mokalo mane studio kar kachen mar makoromo wasegoyo mbaka ni kod jowa kendo ka wapenjo gini gin ber mage mabende oseyudo kar kacha mano kaluwore kod telo gi mago mag loch gwenge mana juma mokalo kar kae ne nitiere nyasi mar hingo higni 10 nyaka ne telo mag loch gwenge ne chakre e romo makamano mar aboro tiende nang'o kendo ka gigi duto bende chopo kacha e yo ma opogore opogore mano nyalo bedo achiel kuom gigo mabecho mabende nonyalo neno kacha Joyce ni adier iyudo thuolo mano mar neno ka dongruoge mopogore opogore kendo migepe mamoko manong'iyo mana nene sirkal mamalo walosi wechego mag pur kairango wechego mag kata mag irrigation kata mag pi chenro mag pi keyo pi kuonde mopogore opogore wano ka sani gintiere kaunti kacha magi mag thieth waneno kacha ka sani dakteche moko bende kaunti counting mag chulo jok machalo kamae tiende nang'o Joyce ne ineno ka chenro mag somo bende onywande iye kanyo to en somo no mano mar nasari waseno counties mopogore opogore ka miyo rak jopuonj nasari kendo magi gin achiel kuom olemo manyalo bedo ni gin mag katiba manyien bende nyakora Ramogi Ajwang bende gima nyaka wapar kendo wang'e ni etelono bende mwaneno kacha ka nitiere medruok mago mag counties kaachiel koda ka tong' manyien wamaber ni katiba kane chako tiyo mondo mi ochak kete tim kacha kama ne wantiere kacha kod transition authority mabende notiyo matek ahinya mondo mi one wadare katiba manyachon madonje katiba masani ma okete time yo machalo nade Joyce to kata kopogore kod weche mabende katiba mar higa mar 2010 ne okele pacho kae mano counties 47 mabende nyaka sani osemiyo atelo ochope ne jopiny e yo makare nowach ni counties olosi mar mondo mi jopiny oyud dongruok e yo makare wang'eyo ni katiba manyien mano mar higa mar 2010 bende nokelo mar mondo mi
bura mamalo opogi e kidieny ariyo kata chambers ariyo, mano mar Senate kaachiel kod mano mar od bura mamalo National Assembly. Nyaka sani bende wabiro bedo kwa penjo lemo makamaga inyanya to mano mar Senate ma bende nolos manyien bende osebedo kokonyo e yo makare. Wang'eyo ni senators tijgi onego bed ni gitiyo e counties mopogore opogore, gisebedo ka gitimo tijgi e yo makare, kose gin mana jogo maponono ondiki gichamo sara dwe ka dwe to onge gimora mora ma gikonyo godo jopiny. Mago duto wabiro bedo kwa fuono kod jolony kata okil ma bende abiro bedo godo e twak mar okinyi ma kawuono. Cleophas kamano bende Joyce, weche gi osebedo kata mathoth kangi go tarubin bende waranga ne weche go mag nywando pak jopiny mano koting'o weche go duto mago mag public participation bende osetime yo moro makare. Waseneno ka doho ma pacho kae bende osegolo ng'eto mopogore opogore e thuolo mar higni 10. Achiel kuomgi mano ne ng'etono mano mar bura mano chwal kata kane pingo mokalo chuogo paro mano mar BBI mabere no nyuol kata tok mosruok e kind ogai mar Azimio masani Raila Odinga kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mano nyuolo paro mar Building Bridges Initiative. Paro makamano ma doho bende ne ochungo kendo wito oko. Achiel kuom gigo mano miyo wite oko ni wacho kanyo ni ero jatend piny Kenya ok nya chako paro makamano mondo mi ochwale iye kata achiel kachiel. Tiende nang'o kiwinjo ni pak jopiny ne ok ochoki. Katiba ni bende osemiyo pek choko pak jopiny jogo mantiere counties karkacha kata ka gin jogo mane county wano kata kanogo ombulu e wi weche gi mago mag BBI ni nyalo yie ni ombulu gi otimgi e yo mano timgi chanang'o kata ka wadok chien kata to adieri mar wach ne ni gigi duto ne gin ataro mar chik. Kinde miwacho ni Joyce gin ataro mar chik tiende nang'o? Chik ni bende osebed ka iluwe e yo makare, osekete tim e yo makare kosoyo. Machiel kuom gigo mabende an bende ageno e kinde madhi bedo karka ka waluwo twak achiel kachiel ka wantiere kod Joyce kachiel koda ka welo madhi bedo karka e studio mondo mi wane ni twak makama onyago olemo kendo wabedo kod ng'eyo matut kotenore kod katiba wa. Bende penjo bangi penj gi Joyce en ni katiba ma Kenya mano ma 2010 bende en adieri ni en katiba mano los kod paro manyalo dhi kata higni en higni 10 gi wiye kama jo Kenya nitie sani. Iwacho ni ero kata kan progressive ochalo nade en gino masudo gi kinde mantiere thuolo ntiere mar loke kai pono e boloke gin gik mage mantiere kata mantiere kod nyaw monego bed ni tego kata kinde mabiro ka wachako safar machielo ma higni 7 kapok ochopo kata higni mago maromo kacha 20 mano ka jo Kenya tiyo kod katiba makama mondo mi giyude dongruok kaachiel kod kalokruoge ma opogore opogore. Koro Joyce en gino mara kawuono wadhido thuolo matwak kaachiel kod somo ka wasomo rieko manyien kuom jolony man ge studio kaachiel kod in bende kidhi tayo chenro. Ilero kanyo makare ahinya to twak makamano bende wayaw thuolo joneno magwa. Ang'eyo ni ponono in kaka janeno bende ng'eyo gima katiba wacho. Isekawo kata thuolo mari mar kawo katiba ma pacho kae mano mar higa mar 2010 ibed piny isome yo makare mar mondo mi ing'e gima chapter ka chapter mar katiba gino mowacho. Kapok itimo mano odiochieng' ma kawuono wabiro bedo mana kwa fuono matin mar mondo mi wang'e ni to kanye ma piny Kenya osetime makare ka giluwo katiba to kanye ma ponono rem nitiere to katiba makama obro medo tayo piny Kenya kuom thuolo maromo nade to biro konyo jopiny e yo machalo nade. Omi chako mana oronwa ote mari penjo mora mora yore waduto te mag tudruok oyaw kitudri kodwa achiel kachiel okinyi ma kawuono. Joma ntiere counties obed county ma Kisumu, county ma Homa Bay, county ma Migori, county ma Mombasa nyaka Kisii odiochieng' ma kawuono jofwambo mag ogoyo tacha e counties go duto biro chopo kanyo mar twak kodi achiel kachiel. In bende nyiswa ni higni 13 koro nyaka katiba mar 2010 ne chak tia yange pacho kae bende seneno kotiyo e makare kose ok lu chike makamago. Iwacho ni katiba e gima duong', iwacho ni ng'ata mantiere pacho kae katiba e maricho iritowa. Iwacho ni onge ng'ata mantiere e wichi kata ma ok nyal timne gimora mora kalore kod katiba ma pacho kae. Omiyo Cleophas penjo go duto mabende nyisa kanyo wabro bedo kwa twak achiel kachiel kod okil mabende aneno kosedonje studio kod sani. Erokamano ahinya Joyce. Nyakora mogi jwang' ineno waka intiere diaspora ineno waka intiere pinje maoko warwaki chenro ma kawuono ornwa ote kata kokalo e mbui mago mag Facebook Ramogi TV yudo wakacha live bende e mbui no mano mar X nongere kata ni Twitter yude kar kanyo bende yudo live YouTube wantiere live kidieny makama bende nyalo yudo achiel kachiel e mbui no mano mar Citizen Digital donj kacha e app mari kata ka intiere laptop mari dika kacha www.citizendigital mano gima ntiere kar kacha chake yude idhi yude kata achiel kachiel mondo mibed kod ng'eyo ni kidieny mar live mano mar Ramogi TV idhi yudo chenro ni ma ok olewo
miwa pachi nyaka giko ka wadhi bedo kachiel e chenro ma kawuono. Nakelo ni chenro ma kama chal mar fwambo kantie ka kod nyawadwa Joyce Dur mar donjo kod chenro mar mbako romo. Anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar muke nyaka tsango aweye lwet Joyce makoro bere dakawi achiel nyaka wadhi nyime kod chenro mano mar mbaka romo. Ikete mana karka wakawiyo macho kaduogo twak dhi nyime. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. So yes, that's how Nana became head of radio. Just like Mama ambaye mimi nimeinspire huko Nyamondo South Mugirango, huko Kitutu Masaba kwetu, huko Kitutu Chache, wapi ule mama anasikiza Egesa na anasema Nana amefanya kipindi mzuri. Huyo mama yuko Facebook, Cynthia. It was the ambulance guys who were looking for me. My son had hit his head so hard on the cabro. So also last year was so hard for me because I saw people, you know, every time I see parents celebrating on TV, their kids have done so well. Cynthia, I cried all my tears. I was like, God, I have just missed this opportunity. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo. Wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit. Ni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George. Mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johort moerore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musaja kadala. Justice for all. Nyane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gimaruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV.
Uhuru Superstores Limited. Wani duka maduong' kendo namba 1 waidore boma ma Kisii. Wauso chiemo mopogore opogore kod mwandu mag hardware mamoko. Magedo koting'o mabati mar Dumuzaz, Galshit, Simiti, chumbe magedo e kind mamoko. E nengo moyueyo. Mondo ing'e mathoth, yuana tole namba 0111 kata 0111 Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Yud mwandu e nengo moyueyo kata omenda ma itiyo godo. Machiegni dala. Machiegni kendo nyakora Ramogi Jang to mana kaka iwaseng'isi kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Okinyi makawuono watwako tudore kod higni 13 nyaka ne katiba manyien ma pacho kae mano mar higa mar 2010 ne chak tiyo ayanga e pacho kae. Katiba makamano noketi mar mondo mi obed chik matiyo e pacho kae kochakore tarik 27 dwe mar 8 mano higa mar 2010. Matiende ni kochakore tarik onogo nyaka gisani koro en higni 13 nyaka katiba makamano ne chak tiyo e pacho kae. Nitiere achiel ariyo adek moko mabende katiba makamago noyango nonego bed timore e pacho kae. Mano kochakore kod loso sirikal mano mar loch gwenge mano counties magwa 47 ma pacho kae kachiel kod pogo od bura mamalo mar mondo mi obed kod od burano mar Senate kod mano od bura mar National Assembly kachiel kod neno ni kapok otim gimoro amora e pacho kae to ber mar mondo mi okaw pach jopiny gino mabende luongo kanyo kod dongere ni public participation. To nyaka sani higni 13 ka luore kod kidienje adek go mabende katiba makamago no katiba mar higa mar 2010 noyango ni nyaka time yo makare. Bende weche osebedo katimore e yo maber. Bende katiba ma pacho kae mano mar higa mar 2010 osebed kiluwe e yo makare kose oyo. Kose ponono nitiere jogo mosebedo kadhi ataro mar katiba ma pacho ka. To jogo modhi ataro mar katiba ma pacho ka bende osebed kikawnege chik kaluore kod katiba onogo. Mane momiyo Okinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod welo ariyo e studio mar Okinyi makawuono. Giduto gin okil. Antiere kae kod Okinyo Jabungu kachiel kod Samuel Ayieko. Duto gin okil jolony e weche mag chike. Wadwa mana twaka kotudore kod weche mag katiba, weche mag chike mang'e ni bendu lonye. Kauna nyalo wacho ni waketo uwe bugo maru kaluore ni weche mag chike winjo matamra gi nono. Machiegni ore twak makawuono achak kodi Samuel Ayieko. Chiwo nado Okinyi makawuono. Chiwo maber Joyce, erokamano Ramogi TV and Royal Media Services mar kelo kaka kawuono mondo watwak wach makama. Erokamano ahinya. Okinyo Jabungu machiegni e twak mar Okinyi makawuono. Erokamano Joyce kuom rwaka kawuono. Wagoyo twak wach chike ma katiba ma osebedo go kuom higni 13 nyaka sani. Nyakora Ramogi Jang in bende kamora mora ma intiere Okinyi makawuono. Anyalo wacho ni in bende kamora mora minenowa in bende in wendo mar Okinyi makawuono kaluore ni nyalo tudri kodwa kokale yore waduto te mag tudruok kochakore namba mar ote machuok kama en 23600 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV Twitter @Ramogi TV Twitter kata X yudo wa Ramogi TV kata an inyalo tudri koda e Facebook page mara yuda Joyce Oduor, X account mara yuda @JoyceOduor_penjo ote mora ma intiere godo Okinyi makawuono wabro bedo kwa duoko achiel kachiel e studio marwa odiochieng' makawuono. Kwa chaka yanga twak mar Okinyi makawuono chak kodi Samuel Ayieko. Higni 13 koro nyaka katiba manyien ne chak tie pacho kae. Kwa nyalo mana chako generali inyalo wacho ni katiba makamano osebed kiluwe e yo makare kwa chako kod ja Kenya kachiel kod jotelo magwa. Yeah, erokamano Joyce. Katiba mana okel higa 2010 2010 nokel kowuok process mar referendum. Jopiny nomi thuolo mondo ng'i katiba mondo giyie ni mae katiba ma gidwaro mondo timang'ono otagi. Ka igolo go katiba machon mana independence constitution. Gipacha giaka senene kosewuotho gi katiba anyalo wacho ni in a scale of 1 to 10 poko chopa beach. In korka kori poko chopa beach. Dwaro mar katiba poko bedo implemented kaka dware mondo mi okony jopiny
kata mondo okel reforms e institutions ma Kenya kaka dwarre. Gimomiyo amiye ang'wen, wach na ang'wen, 4% or 40%, en ni king'iyo higa ka higa kalokre yiero kitimo tiyudo ka jotelo mikelo madonjo e offices gi biro gi pach gin giwegi, gibiro ga agenda gi gin giwegi, ma agenda gi ineno ka moko gigwenyre, onge uniformity, ma ka ng'ato donjo to dwaro odhi mbele gi tich mana ng'ama owuok office cha dhigo mbele cha, ko donjo to odonjo gi mage. King'iyo kata institutions mantiere mobedo created e katiba ni, ineno ka structures motegno pok odonje iye, pok olos gi motegno, pok gichung' motegno. To kata ka pok wachopo kata structures miwacho ni nyaka sani pok olos motegno, in korka Korea imiyo ni katiba ma pacho kae pok ochopo kare, imiyo atamalo 40 e wi 100. Jabungu arwaki e twak okinyi ma kawuono, higni 13 koro nyaka ne ket e chik katiba mar higa mar 2010. Iwinjo ka Samuel Ayeko wacho ni katiba ma kamano noket chik tok jo Kenya de referendum, matinde ni atamalo 67 mar jo Kenya noluto mbulu mar mondo mi katiba ma kamae ochak tie pacho kae. Korka kori nene nango osechako tiyo makare kosepodi, inyalo miya atamalo adi? An kakora wasetimo progress mang'eny implementation mar katiba ni. An kakora neno wasea mabor chakre higa ma 2010 nyaka sani. Kakora nyalo miya atamalo 65. Imiye 65 mane wi 100. Anno kakoro untiere gi pogruok e paro, ibiro nyiso wanang'o, Ayeko bende biro nyiso wanang'o. Kamano. 65 gimomiyo amiye 65, katiba ni nigi gimoro miluongo ni checks and balances. Bang' wasekadhe ka dog chien higa ma aparo ni 2011, ker mane nitie Mwai Kibaki notemo kelo paro moro ma oketo ka dog chien matin. Katiba ni ne wacho ni the then Chief Justice, jatend do mano ne Gisheru, nonengo dhi retire. Koro jatelo do ne yudo jatelo manyien ma Kibaki otemo tiyo gi wiye ma omiyo nenen Visram Al-Nasir Visram ma nominate kaka the Chief Justice mabiro, to do notamore nikech katiba president oge gi power no. Koro ka neno ka osechako from 2010, nitie gik moko ma president osebedo ka timo to do wacho kamae, katiba wacho do ema protect ga katiba, do wacho kamae, commission ema onego tim kamae. Koro aneno kama osechopo gin gik moko mang'eny ma osetimore ma wabogoyo twak kuom be. Aneno ni katiba ni osebedo protected mang'eny, wasetimo development mang'eny. Mineno koro kata ker masani, kata Chief Justice masani, ker noko tiyo gi wiye. No ni katiba wacho ni en Judicial Service Commission, mano ti Judicial Service Commission. Nite appointments mang'eny ma do be osetamore gi gine mar dwaro mar president. Koro an kakora emineno amiye 65% kanyo. Ayeko kaduoki e twak okinyi ma kawuono, Jabungu owacho ni katiba ma pacho kae osetiyo makare, omiya atamalo 65. In korka kori wacho ni inyalo mana miya atamalo 40 kaloni ni pok oluwe e yo makare. Dago mar mondo mi ineno ni ponono nitiere rem kanye, ma ineno ni katiba mar higa mar 2013 nyaka sani pok ochopo dwache makare mar ponono rito ratiro mar jo Kenya kaachiel kod joma moko mantiere pacho ka, obed jotelo kata josiasa. Wach maduong' mana katiba kelo ma ji teno morgo en tero telo e gwenge, devolution. Devolution nobed embraced gi ng'ata ng'ata, mane achievement maduong' mana neno ei katiba ni mokwongo. To king'iyo devolution en koro functions mag national government mana piny owacho mamalo ne timo kendgi centrally. Katiba wacho no, we water functions moko
e gwenge mondo kel development e gwenge. Katiba no nowacho maber ni allocation of revenue madhi e devolution nonego bed 35%. Atamalo ma 35. Sani wan higni 13 down the line. To allocation of revenue madhi e counties and only 15%. Matiende ni kanyo poko chop chike yo makare. Kanyo poko chop. Koro go ana atamalo no out of 100%. Percentage mane mosedine? Out 35%, 35% be 100%. Okay? Koro 15% out of 100. Mano menyisi ni singu mar katiba cha poko chopo e wang. Mano kodhi kor devolution. Kwa dhi kor issues mag provision of health services. Ndalo corona ka corona no chopo, nineno kaka piny Kenya ne struggle gionge kata gi health facilities mag keto joma nigi tuo mar corona. Kanyo mineno ka koro counties ne ringo kagi kacha, kagi gero osiptende, okay? Gimanyo dakteche, gimanyo facilities mondo keto osiptende go. Mano as late as 2020. Okay? Which means ni throughout the years, nyaka since 2010, magi gin services mano poko bedo implemented, poko no get in place, gi county governments, nikech ango? Nikech allocation of resources pok oromo, poko chopo kama onego beno chope chande. What even road infrastructure? Road infrastructure, yes, okanya wacho ni onge progress, nitiere progress, but bedo progress ma dhi in line gi katiba dwach jopiny kaka ne gidwaro mondo mi devolution okony gi piny kar kae. Nikech of course jite dwaro networking, road network, kiwuok e county ni ichope county cha, bende ndeche mane gweng be osechopo kiwango monego be ni gichope. Nikech kidhi kata mwalo dala wakocha ka wuok na bigar kai abore ngama ber ma chop nyaka Bondo. Ka se chopo Bondo to paro chako chana koro dala dhi chope nango. Kalure ni ponono chendo mag yore podonge kar kanyi. Aneno ka jabungungi kanye kinde mabende lero points gigo. In kor kakori ipogori e paro kod Samuel Ayeko mabende wantiere gode twako kinyi makawuono kiwacho ni katiba osebedo katiyo e yo makare. Ikungo gichiwo ranyisi kanyo kotudore kod kaka kata jatend piny osebedo katimo yiero mopogore pacho kae kiwacho ni osebedo koluwo katiba e yo makare. Inyalo mana nyiso weche mamoko mabende kor kakori neno ni itimo kaluore kod katiba mano mar higa mar 2010. Kakora nitie gik moko mang'eny. Ka waduogo chien, katiba ni nitie functions manodong e national government. Ka osiepo wacho kae, nitie sani wan gi governments, sani wan gi serikal 48. Wan gi serikal maduong' to wan gi serikal mag gwenge, mago county governments. To nitie tije manodong e serikal maduong' to nitie tije manodong e serikal mag gwenge. Koro en gima rach ka wakili wacho ni koa Nairobi kae ochopo Bondo maber to dhi dala. To koro stress mar chopo e dala gi goy. Nitie roads agencies nitie mang'eny. Nitie Kenha mano mar function mar the national government. To en be osebedo gi governor, sani en gi osebedo gi governor ne higni 10, sani en gi governor mar 2. Koro mano tij kiae main road kidhi dala ni, mano tij governor monengo gine tij governor, nitie tij governor, nitie tij MP ema ni in charge mar kera, to nitie county government be payo ga yo ma ginene. Koro mano progress, ineno koko wacho ni kodhi nyaka Bondo ochopo maber, mano progress. O ginene o kaka 2010 kaka ne nitie cha. Kibiro kuom gine mar migao mar thieth, be nitie ma migao mano bedo devolved, ma katiba wacho ni koro counties ema gine gik moko gi.
Koro county ka county onego kao tijene mar gine mar thieth. Nitie counties mosego gine mang'eny. Wawuotho ga gi wakili Kenya te. Ineno county kaka Kakamega sani nigi ogero hospital maduong' malich. County kaka Kirinyaga kae nigi hospital maduong'. Koro mano en mana county pa county nikech gite gin 47. Koro kinyalo wacho ni katiba okotiyo nikech nitie counties ma katiba gi konyo, to nitie counties ma katiba gi be implementation bedo marach. Koro ema wacho ni pod agwamo mana kacha kama nantie ata prauchiel gabich e katiba ni. Kinyalo paro bang' Ker Uhuru donje telo. Gima katiba ni nedwa gine mang'eny, nedwa punguza mang'eny en teko mar presidency. Katiba machon cha president ne tiyo kako dwaro ni kuonde gi kae okanyal keto e dongruok nikech jogi no gigochona kae magi joga anyalo timo appointment kaka dwaro ka dwa ni bed chief justice dia kamano to onge gimo nyalo timo. To ka wantiere kar appointment kanyi wacho ni kato bedo no sebedo kotimore e yo makare kwang'ia ne kalore kod oganda dhoudi mabende ponono omako sectors mamoko kata iyiero e sectors mamoko mapacho kae. Mano bende katiba yiego adiera jabu? Katiba sectors mang'eny nikech waneno ka oganda dhoudi moko ema ponono yier kata sector makama kwa tiyo kod ranyisi. Nitiere sectors moko makata kwanono wasebedo kwaneno nitiere oganda dhoudi moko mang'eny ahinya moloyo mamoko. Katiba wacho nang'o kotudore koda yiero oganda dhoudi e tije mag sirikal mapacho kae? Ineno an kaka waket for example an kaka ker anyalo tiyo kaka dwaro but okabotiyo gi thuon ni adwa ng'ani to ng'ani nyaka kete ginene. Kaka katiba wacho ni every public office must have diversity. Diversity mano wacho ni koro nyaka udi wan gi ute mang'eny e Kenya kae. Jaluo, Okuyu, Kalenjin nyaka obed gine kanyo. Koro kan an kaka ker ni aketo joluo tema akete department gi. Ng'ato nyalo dhi e court to appointment nani bedo reversed by court. Nikech katiba wacho ni nyaka bede gi diversity. Kata gine wach kata minority communities. Katiba ni ogine gi mang'eny. Oketo negi mang'eny nyaka kata appointment kata nomination mar parliament. Minority tribe nyaka yude nomination achiel kata ariyo e od bura. Koro an kaka ker anyalo tiyo kaka dwaro. But nitie extent mo kanyal kadho if gimatimo en unconstitutional ng'ato nyalo dhi e court to court reverse appointments gi. Be gisetimore mang'eny. Ka wachako gi chief justice ma Kibaki no kete gine ma katiba otamore. Wabiro gi aparo ni inspector general mana wachako e katiba be. Gik mang'eny osetimore, progress mang'eny osetimore. Ma katiba wacho ni ker okinyal timo kamae, mae yo to osetimore. Wane progress. Pok wachopo kama ne wadwaro but wane yo wabo chopo. Ilero kanyo makare. Nitie wach midwa medo? Ada medo cholo kanyo. Wawe igine paga dek mosekalo. Wasebedo gi presidency adi? Adek, mamara adek. To katiba wacho maber ni appointments mitimo offices mag piny owacho nyaka nyis sura mar regional balance. To katiba kwero nepotism indiko jok ma anyuola ni kata jok ma close kodi wedeni kata jok ma e region ni kende. Kwang'iyo mokwongo appointment mana ker otemo timo mar CSS. CSS kata Uhuru otemo actually Uhuru no succeed mo appoint. Ker masani ntiere ni bene nentiere during that time ma oganda piny no oppose ni onge appointments makamano makatiba oyiero. To ker makoro donyo sani ni onego bed ni en gi knowledge mong'eyo ni appointments matimogi onge katiba. Ere gimomiyo odhi mbele mondo tim appointments go. Ma court
ema nodhi ochungo those appointments. But kata ka ning'iyogi dine gi succeed, tineno ka regional balance bende ne onge e iye. Nyocha kar kae nitiere appointments manotim KRA mondike gazette. Iyudo ka communities ariyo kama odhi okawo 90% mag appointments. Iyudo ka Kalenjin ema nitie malo, Gatamalo is it 70%, idhi luwe gi Kikuyu. Basi iyudo ka tres moko gi nang'iyo pepa ne iyudo ka joluo nigi appointments 70 kende, 70 appointments. Iyudo ka another tribe nigi over 700, moro nigi 600. That thing was published. To onge ng'ama osekawo atua moro amora mondo miyo timane nonro gimomiyo appointments gi notim e yo makama. Mano omiyo wacho ni 13 years, higni 13 down the line, onego beni sani koro kindiko ji e piny owacho, sirikal onego were gi ng'iyo wach mar dhoudi, wach mar tribal appointments. Onego beni regardless ibed ni in president mwa kanyi, ibed kata ni a minority group e Kenya karka, submitting appointments kato bed offices ministries go nyaka gi itim appointments kolure gi kaka katiba wacho. Gi team regional balance. Ka tribe no kawo kata 30%, moro dhi okawo 20%, moro dhi okawo 5%, mondo mi out of 100% wayud ni kamoro dhoudi dhot ka dhot nigi ng'atgi e iye kar kanyiendo. Eka jopiny bende winjo maber ni hawa kara katiba mono kilocha sani koro tiyo. To bende kapod wantiere ma network mar okinyi ma kawuono, bende wang'iyo kanyo ne kinde ma bende niketo chik katiba ni mar higa mar 2010 nodwaro mar mondo mi olok kit kaka itelo kata kit kaka iloso chike kaachiel kod telo e pacho kae. Ka bende ni dwaro wachno mar public participation kata mar kawo pach jopiny ahinya ahinya to kapok oloks gimoro mar mondo mi obed chik e pacho kae. To ng'eyo ni chapter 1 mar constitution mano mar pacho kae omiyo japiny teko. Iwacho mar constitution mano mar pacho kae omiyo japiny teko. Iwacho kanyo ni all sovereign powers belong to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance into this constitution. Matiende ni chik duto oket e lwet japiny. Kaluwore kod kwacha kata gi chapter mokwongo mar katiba ni kaachiel kod wachno mar kawo pach jopiny kapok oket gimoro amora obed chike pacho kae. Ajabungu, bende wach makama osebedo katimore, bende osebed kiriwo jopiny ahinya ahinya to obed kata weche mag yiero jogo madhi telo ne sectors mopogore opogore e pacho kae kata mar keto gimoro mar mondo mi obed chik e pacho kae. Ka duogo chien matin, osiepa ni biro ginene ni nitie concept moro miluongo ni constitutional and constitutionalism. Mano itayo chike itayo katiba kaka katiba dwaro. Koro nitie gik moko mosetimore mang'eny. To mae gimoro ma ka pach japiny ok obedo included kata kudwa loso chike. Inyalo paro kata most recently gine mar finance bill. High Court notamore gi kadho mar finance bill on the basis ni japiny, dwaro ma japiny, duol ma japiny noko bedo included gine mar passage mar finance bill ni. Koro japiny ema nigi teko mang'eny mar tiyo gi gine mar dwaro mar katiba ni. Katiba ni no gima ber gi katiba ni teko ni ker onge gi teko mang'eny kaka choncha. Ker mana obedo excluded mar gwelo joten migepe to gi joma dongo e serikal majorly. But joma ng'eny gi ker ok nyal tiyo gi teko ne kaka odwaro. Koro kaka japiny ema nigi teko mang'eny e katiba ni. Koro ka japiny wacho ni kata ka odwa loso chike nyaka ket gimoro miluongo ni public participation. Jopiny to public participation ni venues nyaka bede gazetted gine e oboke ma pile pile. Ni koro tarik 18 wabo biro social hall, Jericho social hall wabo bedo gi twak e wach chike ma wadwa keto ni.
ka serikal ok otimo gigo to dwaro ma serikal ni obedo chik to mano be ka ng'ato dhi doho to doho biro gine ni gini ok nyalre, ok nyal timo, ma ok nyal bedo chik nikech nok uketo pach japiny kata dwaro ma japiny e gine ni chikegi. Korka kori Samuel Ayeko, bende koro katiba ma pacho ka inya momiyo japiny teko moloyo kila ng'ata wacho ni jakenya ma kawaida ema katiba ma kama omiyo teko mathoth moloyo kata jatend piny Kenya. Bende osebed kitiyo kode yo makare, to bende japiny ma kawaida bende paro nong'eyo gino ma katiba wacho, kose jopiny pono nong'eyo ng'ani Kenya kae tinde watiyo gi katiba manyien to kata gima katiba no wacho to jakenya kia. Yes, Joyce, kata ka katiba, kata ka japiny kia gima katiba wacho, japiny onego ng'e maber ni ene man gi teko Kenya kae moingo ng'ata ng'ata. Japiny ni ema keto ker e ofis, japiny ni ema keto governor e ofis, japiny ni ema keto MP, japiny ni ema keto senator. Kinde mag elections igo ombulu, iyudo ka japiny ni man gi teko mar keto jogi ofis. Koro japiny ni gi teko ma katiba bo recognize ni japiny man gi teko. Public participation nitie gi tieng' diriyo, okay? Nitiere kao dwaro pach japiny to kod kao pach japiny. Pogruok nitie kae. Pogruok nitie kar kanyindo. Nikech yes, sirikal nyowacho ni yes, wadhi dwaro pach japiny. Magi team public participation, gidhi e forums go, giwuo kodgi, gikete gazette, japiny okel pache, to bende gikao pach japiny ne gitiyogo. Mano omiyo ineno ka kweth mar Azimio wacho ni issue mar Finance Act. Okay? Ni wacho ni nentiere yes public participation, and I was very happy with that. For the first time, jopiny nomi thuolo mar golo pachgi loso chik mar ang'ono mar osuru. To pach japiny be notigo. Nikech sirikal nodhi wuok from nowhere, giwacho ni okay, koro housing levy cha nonego wakao percent adi? 1.5. No, mokwongo 3%. Then giduo wacho no, koro wakao 3%, wakao 1%. 1% no negia okay. Be mane mene dwache japiny. Mane wanyiso ni nitiere two faces. Nitiere dwaro pach japiny kod kao pach japiny. Nikech kineno ka majority mane mosebedo katiyo mathoth e pacho kae, kao pach jopiny kose dwaro pach jopiny to timre. Timre kabisa. Nikech sani iyudo ka gimora mora ma sirikal dwa timo, bed sirikal mamalo kata sirikal mar county, ineno ka nitiere public forums magitime consultations, gitimo publication, gik magitimo go e gazette, japiny kadwa menye somo gazette somo, gikwayo expression of interest, ka gidhi timo appointments, kata ineno ka sani kata ke appointment mag CECs e county government idhi tim, ineno ka pach jopiny dwaro komondi, mondo jopiny owachane jok ma wadwa keto ofisgi be gin joma ber, okay? But gima nyaka sirikal bengi, courts oseng'ado decisions mang'eny mogolo criteria mar timo public participation. Public participation oken dhi keto gimoro e gazette tiweye kar kanyindo, oken dhi lando gimoro e TV tiweye kar kanyindo. Courts osewacho ni public participation dwano chop ne japiny mantie mwalo piny gweng' kuchecha. Koro ochakre malo ka president osegolo idea madware public participation, itime nyaka kete of course the national newspapers, local newspapers ma be indiko gi dholuo kata dhok magogo be nyaka kete, radio stations, TV stations, local TV stations nyaka kete. Aya, nyaka obed gi barazas mag chief, okay? Chief nyaka luongo ji bie baraza mondo gibed enlightened ne gima kama matimre tidwaro pachu mondo miyo ng'ono otigo. To gima ang'eyo ni ok timre sana en tiyo gi pach japiny, okay? Mane gima koro sirikal onego bed ni koro focus on. Yes, wasetimo public participation, wasedwaro pach japiny osemiyowa pache. Bende pache ni be koro wadhi keto into perspective a team mondo mi pach japiny ni otim kaka gidwaro chande. Mano kora pani should be the new focus.
sirkal kone ochak lok pachogi mondo gichak tiyo gi dwach japiny, ok dwachgi. Nikech process japiny kodhi court mondo dhi challenge kata chik moketi kata appointments moketi, to sirkal wacho no, wan atimo public participation, wan gi evidence okay, no miyo gi thuolo ma gikelo the opinions, but does that opinion count? It should now start counting. To mana kaka isewacho yo makare, nikech wang'e ni seche moko ja sirkal nyalo kata kawo adiera okang', gidhi kacha to gikawo pach jopiny, ponono gikawe akawa kalure ni katibo wacho ni japiny nyaka kaw pache, to paro makamano ok ti godo e yo makare. Weche makamagi ketho katiba ma pacho kae Jabungu, ponono nyalo hinyo ja Kenya e yo machalo nade, kalure ni kata weche gi mag public participation. Adiera inyalo bed ni dhi kacha titimo public participation, mak mana ni paro makamano ok ti godo kaka oyangore. Kaka okilo wacho ni nitie dwaro ma japiny to nitie pach japiny. Nitie public participation to nitie views mag the public. Koro ka views mag public, ka public wacho ni okodwa wach kata waket kata wach housing levy ni, jopiny mang'eny nok dwa wach housing levy ma atamalo adek ma sirkal ne dwa keto ni. To sirkal owuon gibiro ni koro gikete atamalo 1.5%. Koro ema gino dhi e court ni japiny nok dwa wach housing levy ni, nikech okwayie gi gine, wakia kata gima housing levy ni en ang'o. Mano e public participation. In kaka sirkal idhi e piny kar chief, baraza ma chief, inyiso ni wan kaka sirkal wadwa keto housing levy 3% kamae. 3% ni bro konyo kamae. Iwacho kaka ker ne dwach mar ker e jopiny. To ka jopiny ok dwa gini, views gi bedo captured. Makoro ki isegine report ma public participation en kamae ni jopiny ok dwa gini. Ok ni koro inibiro out of nowhere ni koro gini wawinjore ni en 1.5% ok en 3% kaka noa gini ne. Views ma japiny, nikech japiny nigi teko mang'eny e katiba ni, ema gino pod ni e court. To sani osechopo Court of Appeal, High Court no tamore gi dwaro mar sirkal mar Finance Act. To koro wabo neno nikech pod ni e Court of Appeal, but aparo ni kaka High Court no ng'ado ni koro japiny no ko bedo included in especially watch mar housing levy ni, japiny no ko bedo included, ayie gi duoko mar High Court, but en mata ma pod die court, wabo neno kaka pod dhi mbele. Anyakora moge jonga medo pano nene okinyi makawuono pod wantiere twaka, antiere kae kod okila ariyo, mano Samuel Ayeko ka achiel kod Okinyo Jabungu. Ka bende watwaka higni 13 nyaka katiba ma pacho kae ni chakti. Anyisi ni bende kaka janeno marwa inyalo chwalonwa ote kata paro mora kokali yorwa duto te mag tudruok mar mondo mi in bende ibede achiel kuomwa e twak makawuono. Wawacho katiba omiyo japiny teko, japiny man kawuono nyalo bedo ni pejore ni to en teko mane ma katiba omiya, kaluwore ni kata kinde ma wakalo chien anno jopiny no siko kawuok oko ni katiba omiyowa teko mar ponono dhi kata picketing, kata kamano giwacho ni ok wasebedo kwatimo mano maber. Gin teko mage mang'eny ma katiba omiyo japiny mar mondo mi gibed kod ng'eyo? Samuel. Joyce, katiba omiyo japiny teko malach kuom jotendgi kod kuom kaka itelo kaka kiritogi, kaka jopiny, kaka jotendgi, kaka jopiny timo development, kaka timo teko momiyo ka japiny neno ka nitiere mibadhi moro e sirkal, ber sirkal mamalo, ber sirkal mal county, gin gi ratiro mar timo demonstration, peaceful demonstration. Giwuok oko, gigol duondgi mondo duondgi owinji. Gibende teko mar petition chwalo petition e county assembly,
kata Senate, kata National Assembly. Gichwal petition margi, giket kwayogi mondo jotelo managi yiero mondo mi o represent gi od buchego mondo mi otim ang'ono o debate pachgi magidwaro cha. Nitiere bende e katiba gar kae ma teko momi japiny mar recall, the right of recall. Kineno ni jatelo manoyiero cha ok ti kaluwore gi chik, to kotinu kaka onego ni chik dwaro mondo mi otinu, un gi right mondo mi otim ang'ono, petition mondo jatelo mondo gol oduogo oko mondo ombulogo manyien. En triro mar japiny ma pok nobedo exercised, pogi jopiny poko timo ang'ono, pogi capitalize, pogi embrace ni gin gi teko mar golo ng'ato e office. Jopiny poko embrace tiende ni gikia ni ginyalo golo ng'ato e office. Gikia, yes. Jopiny kia maber ni ginyalo kata MP e office. To ng'ama omchiwne thuolo kata ratiro mar puonjo jopiny gigo manitiere katiba. Kata kamano adwa ni umakna parono gi kanyo mondi. Wakaw yuewa mokwongo e twak marwa mar mbako romo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Jwang'. Pod wantiere twak okinyi ma kawuono. Mak mana ni wakaw yueyo madundo gi sani. Mana kaka inena ntiere kod okila ariyo okinyi ma kawuono watwaka kotudore kod higni 13 nyaka ne katiba mano mar higa mar 2010 ne chak tiyo e pacho kae. Wamodho mana pi matin kaeto waduogo wadhi mbele kod twak. Kik idhi mabor. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ng'ama miyo, bonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamoro amora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo, kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ting'eyo kaka chalo mama, nyuola nate ting'eyo kaka chalo, mama nyuola nate ting'eyo kaka chalo, sama koso pesa ting'eyo kaka chalo. Amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mar Alilo e skiza kod inyalo diyo *811 *343 # ibro yude yo makare. Ma wane Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto magonagi. Ero uru kamano.
Nyakora Ramogi Ajwang' kama na inyako medo bedo kodwa okinyi makawuono e twak marwa e chenro mar mbako romo kama twako tudore kod higni 13 mar katiba manyien mapacho kamano katiba mar higa mar 2010 kata katiba manoket e chik nochak tie pacho kae kochakore tarik 27 dwe mar 8 higa mar 2010. Nyaka sani katiba makamano nokelo lokruoge mopogore opogore e pacho kae ka odiochieng' makawuono watwaka mar neno ni katiba makamano osebed kiluwe e yo makare. To moko kuom gigo mane katiba manyien okele pachoka bende gisebedo ka gikonyo jo Kenya e yo makare kose oyo. Mane momiyo kaponi e kitudri kod okinyi makawuono pokilewa ahinya kalore ni antiere kod welo ariyo e studio kae. Mago antiere kod yawuot luo mabende wigi otimo jere mago okila kamaloka. Antiere kae kod okinyo jabungu kaachiel kod Samuel Ayeko giduto gin okila. Watwako tudore kod weche mag katiba. Bende anyisi ni nyalo tudri kodwa ichwalonwa ote moramora kokale namba mar ote machuok ma en 36000. Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV X account @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara e Yuda Joyce Oduor. Kapok ne wadhi e yueyo apenjo kanyo ni katobedo ni katiba omiyo ja Kenya makawaida kata ja piny makawaida teko mar ponono golo kata jaod bura pisko okti makare, teko mar ponono koneno ka oktimnegi gimoro makare to ginyalo dhi e ng'anyo. Kata kamano jopiny moko kosebedo katimo kamano yudo kata ne gwenge moko ponono kata jaod bura ok kony jopiny e kelo dongruok madwarore. Jotelo mane giyiero ojwang'ogi. Ng'onego bed ni puonjo japiny ng'eyo gigo mantiere katiba mondo kata kotimo gimoro to ng'eyo ni atimo gini tadira katiba mapacho kae orita. Jabungu. Kuom puonjo japiny aparo ni ka wachako kanyo katiba ma wan go sani en katiba ma ong'ere mang'eny. Kapok katiba ma wan go machon ma 2010 kata an be nakia ni katiba ni chal nade. Mano ma kapok nokel manyien. Mai man go kae. Katiba machon access to information ne onge ng'ama nong'eyo ni katiba ni wachang'o. But sani nitie progress mang'eny ma okanyal keto ne serikal weche mang'eny ni jopiny kia dwaro ma katiba. Japiny nigi gine mang'eny mana ni koro implementation mar katiba ni onego bed progressive. To mano luore mana gi serikal manitie. Wanyalo gine ka duogo chien matin ker masani no pingo katiba ni. Koro en gimoro ma nyaka ubed gi serikal moro ma winjo manigi progressive nikech katiba en gimoro ma implementation en progressive. Gima serikal otimo masani oweyo wach puonjo japiny wach katiba ni. But kaka katiba ni nochakore japiny ne ng'eyo gik moko mang'eny to gik moko mang'eny be biro e wach katiba ni. Nitie conflicts mang'eny ma japiny onego ma serikal onego med puonjo japiny nikech mano tij serikal manie telo sani onego med puonjo japiny e gine baraza kaka mar chief onego giti gi chief puonjo japiny. Nitie migepe mag serikal kaka Commission on Administration of Justice, nitie man ombudsman, nitie the Gender and Equality Commission. Nitie migepe mang'eny mag serikal ma onego progressively nikech japiny ok ng'at moro mi puonja mana kawuono to orumo gi kanyo. Ipuonje gik moko mang'eny nikech katiba ni kelo conflicts mang'eny. Ni mae wacho kamae, ma wacho kamae, katiba wacho kamae, court be no interpret gini kamae. Koro wan kanye kaka jopiny. In kanye kaka japiny e wach katiba ni. Teko ni kanye. Nikech wach kata kawa wach mar ng'anyo ni. Wach ng'anyo japiny nigi teko mar dhi e ng'anyo. Serikal through kata Attorney General gi jomoko gisetemo dhi e court kwedo wach ng'anyo ni. To court otamore ni oginyal ng'anyo ni e katiba. Court ok nyal declare court ok nyal suspend constitution literally mano gima serikal dwani mondo court otim ni gi suspend constitution to court ok nyal suspend constitution. Emineno cases mang'eny ma serikal otero e do ma kwedo gine wach ng'anyo
onge mora ma court wacho ni ng'anyo ni is illegal or unlawful. Koro mane ma japiny dwa ginene ni koro ka serikal adwa dhi e ng'anyo to serikal ok dwa ni adhi e ng'anyo to court wacho ni ng'anyo ni e katiba onenga dhi e ng'anyo. Koro kae mo onego wawinjre ni koro watim nade ineno. Serikal kaka policy maker onego gine ni japiny koro watim nang'o nikech dose tamore ni ok wanyal tamo ji dhi e ng'anyo nikech mae gima nie katiba. To serikal wan wacho ni ng'anyo ni ok wadwa ni mondo timore. Koro serikal ni onego obigi formula kata act of parliament, picketing and demonstration gigine ni koro ka court wacho ni ok nyal gine ubo dhi e ng'anyo to ng'anyo ni ubo time kamae chakre saa 2 nyaka saa 11 to yoni ema ubo luwo to kata kun gi petition moro ubo tero ne office makae. Koro mano ma problem manitie. But japiny as at now japiny ong'eyo gik moko gimang'eny manie katiba ni. En mana conflicts and emerging issues ma bire katiba ni ema japiny ema serikal anyalo choni serikal ok ti maber nikech japiny wach mar katiba ni should be a continuous process pile japiny ong'eyo ni achopo kae mae tang'eyo en kamae. To ka wang'iye katiba ni mar higa mar 2010 wang'eyo ni gima duong' makata ng'e ni kipenjo japiny sane ni ing'e wi katiba mar higa mar 2010 japiny ponono nyalo ng'isi ni katiba mar higa mar 2010 nokelonwa sirikal mar loch gwenge mano devolution mabende sani koro miyo katiba nowacho ni biro los county assemblies counties duto 47 mayudore pacho kae. To wang'eyo ni kalure kod katiba nitiere gigo mabende iluongo kanyo ni objects mag devolution, wantiere kanyo kod principles mag devolved government kaachiel kod tije mag ji duto manitiere e counties magwa ma pacho kae. Penjo en ni kalure kod gino ma katiba yango ni sirikal mar loch gwenge onego bed ni timo kaachiel kod jogo magin jotelo e sirikal mar loch gwenge bende gisebedo ka giluwo katiba e yo makare Ayieko. Joyce, kar devolution kanyo sirikal ma majimbo no en gima sensitive sana nikech kaka nachako wuoyo kar kae na nyisi ni mane gima duong' malich mana katiba ni nokelonwa. Tineno kaka counties nochakre sani koro en higni 10 nyaka counties ne chakre. To nitiere counties moko manodhi ofwenyo riekono mokwanye from the beginning giringo kode kendo gidwa ni konjo jopiny mane counties go. To nitie counties moko mabende jotelo manoket kuno ok no ofwenyo riekono chon gin ne gidhi chiemo gidonjo kanyo gidhi yako county koro iyake ka tam ni rumo tiwuok iwene ng'ama chielo bende donjo yaka koro iyudo ka sirikal mar county nitiere moko mapoko ochopo singo katiba kaka ne katiba dwaricha. To gimonego jopiny tim en ni gin gi teko maduong' e katiba karka mondo mi giyier joma kare manyalo tiyo negi mondo kel dongruok e county. Kisani gik manatimre gik moko maniyude national government katete sani ni county government. Kidwaro gik moko kaka hospital county government onego bene miyo. Kidwaro gik moko kaka pi mane gwenge onego bene timang'ono iyudo e county kar kanyendo. Tipenjo ni to be gisebedo ka gitiyo makare kalure kod katiba. Gipacha kamiyo gi percentage pod an mantiere kar 40 pod igoyo mana 40 kanyendo nikech iyudo ka wan gi counties 47 to ineno ka sani nitiere cases mang'eny maluoro counties kodok korka kwalo pesa e county. Nyocha ndalo chira ka ineno ka statistics data ilungo data price o data mar ng'ane mar sam gitu kucha konyisi kaka counties osebedo katiyo nyaka ne katiba donji tiyudo ka ilungo recurrent expenditure ng'enjo ng'enyo osara osara pesa osara ni malo moingo gimoro amora
which means ni ichame to devolution of the yuaip ginene development of the yuaip piny kocha. Manyiso ni counties okomiyo development priority. Nikech kata kwacha dier katiba ni en katiba man ka kendo dhi tiyo kuom higni mang'eny kapok oloke. Jopiny notemo loke gi BBI ma bende court nodhi ochungo. Koro kapo ni sirikal mar county okotimo development ne jopiny, to jopiny onge kaka dhi konyore mbele garka. Nikech mage gik midhi ne kawuono, to mage gik magidhi neno higni 20 mabiro kata higni 30 mabiro. Ka gigero facilities makonyo jopiny, mage gik ma jopiny dhi neno higni 50 mabiro. Nikech king'iyo higni 60 mosekadho nyaka ne Kenya yud loch, compare gi gima katiba manyini osekelo within 13 years, yes, nitie progress. 40% nacha entiere awache on implementation mar katiba ni. Koro higni 50 mabiro Kenya dhi chalo nang'o? Kaka Kenya dhi chalo higni 50 mabiro dhi bedo determined gi kaka counties tiyo. Development mikete counties. Chiwo pesa handout ok dhi konyo ji. Kwalo county mondo mi geri ok dhi konyo jopiny. Ini dhi geri kendi gi nyithindi gi anyuolani, but jopiny mang'eny dhi dong' kama gintiere cha. Omiyo kipenjo ni boseti gi county e yo makare kalore gi katiba, amiye atamalo 40 ni pok wachopo singo mar katiba kako onego beni owinjore. To korka kori Okinyo Jabungu, wang'eyo ni counties magwa gino mabende kinde ka kinde wacho ni nokelnwa counties makamae nego bed ni kelo dongruok machiegni kod jopiny, kendo kaluwore kod katiba nego bed ni weche mopogore opogore dhi kare e counties magwa, ahinya kotudore kod weche mag dongruok, weche mag neno nondik ji e tich e yo makare kaluwore kod katiba kata kiluwo chikno mar 2/3 gender rule. Kwang in inyalo miyo counties magwa atamalo machalo nade kaluwore kod kaka gisebedo ka gitiyo? Counties wanyalo wacho ni sani en higni 10 nyaka counties ne losi kaluwore kod katiba mapacho kae. Kuom counties magwa makaluo, kano wachako katiba ne wan gi governors abich, wan gi counties 4 ba ne wan gi governors abich. Nairobi ne notel ne gi jaluo. Koro kuom dongruok kata kuom gine mag katiba, counties magwa bomiyo gi atamalo 20. Nikech kaluo onge gimosetimore kata gi dongruok mora mora. To teko ma katiba omiyo japiny ni ema nigi problem. Japiny nigi problem yo machalo na watch implementation mar especially mag counties wa makaluo. Nikech katiba omiyo japiny teko mar yiero jatelo modwaro. Chon japiny ne onge gi teko no. Nyalo paro around higa mar 88 kae ma notiyo gi mlolongo system. Mineno kata mlolongo system, koro jomochung' kae mang'eny mano ema bedo jaod bura kata kansula kata jatendu. But katiba ni omiyo japiny teko mar yiero ng'amodwaro, ma okochuni ni koro ka kaluo en ODM nyaka igina mana ODM, yiero jatelo midwaro. To mano ema problem osebedo kaluo, nikech nyaka wachak concept mar devolution ni sani higni 10 wasebedo gi impeachment motions mang'eny. Governor ma Embo osebedo impeached diriyo. Wasebedo gi impeachment Kirinyaga County, wasebedo gi impeachment Kericho County, wasebedo gi impeachment Kiambu County, wasebedo gi impeachment Nairobi County, wasebedo gi impeachment wasebedo gi impeachment counties mang'eny. To mana wach checks and balances mag governor ma governor tiyo ma otiyo marach gi dwaro mopogore gi jopiny. To kaluo nyaka sani pok obedo gi impeachment mora mora, despite the fact ni
Siaya ne gine moro ma governor madho chai mar 42 million. Gino dhia kamano ma story no ruma kamano. To Siaya County nigi county assembly, ma tij county assembly. Matio nyaka ket governor erati. Mano bende manyakele penjo machielo ni kata county assemblies ma bende nolos kaluore kod pen chike ma pacho ka bende gitiyo tijgi eyo makare. Adwa ni mak na mana parono gi kanyo kinyo jabungu kaluore ne chenro mar mbako romo watudore kod jofwambo magwa mondo wawinja ni to jopiny wacho nango kotudore kod thuon wach marwa. Gie thuolo ni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisumu. Millicent Adhiambo kinyalo winja ka intiere county ma Kisumu. Ichio nade ka intiere county ma Kisumu kinyi ma kawuono. To jo Kisumu wacho nango kotudore kod katiba ma pacho kae. Higni 13 koro nyaka katiba ne chak tiye pacho kae. Millicent. Ero kamana ahinya Joyce. Achiel kachiel kwa wuok e alwora ma Elgons kata Ogango ma bende jopiny ni kaendi mondo mi gigole pachgi kotenore kod weche motenore kod thor wach ma wan go ewi katiba manyien ma bende sani onyono higni 13 nyaka ne kel gi pacho kaendi mondo gita jopiny. Gie thuolo ni endi abro teri achiel kachiel jopiny mondo ginyiso ni to giparo ang'o ewi katiba manyien. Higni 13 sani bende nitiere gino ma katiba osetimo e ngima japiny kata lokruok ma katiba go osekelo e ngima japiny nyaka ne kelgi mondo mi luruok kodgi gine kaka inyalo ti kodgi kelo dongruoge mopogore opogore kata tayo ngima japiny. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera ichak na gi nyingi nyisa ni paro nade katiba mar higa 2010 sani onyono higni 13 nyaka ne kelgi. Ei katiba nitie chike manokel ma bende jopiny owinjo lu kata chike ma bende yiene jopiny timo gigo mopogore opogore kaka japiny kata jalno ma ondikre kaka jakenya. Inyalo wacho ang'o machiegni? Gikora iluonga ni Lwayo Dhiambo ae area mar Elgon. Ka gitiba mosebedo kwaneno ka eri ok wane ka lokruok nitiere moromo mak mana ni koro wegi kaka jopiny kora kata na wuon waumia gi gimiluongo no suru to waumia gi gik mano chikwa ni biro miwa nyaka dakika makoro wantiere ni. Gima timore katiba ne ni gimokethowa kaka wajopiny en okabila makoro ketho ji ma ok nyal timo kata konyisi ni dhi tich nyaka igol gimoro ni kiyudi. Yudhe no chik tich kobiro nyaka idhi gol gimoro kiyudi. Sani oboke okony kata itero oboke ni nyaka ng'eyi, koko ng'eyi to kiyud tich. Ok aneno ka rach moro nitiere kindwa gi sirikal gi gine en ni wan e bwo nikech wan jo Kenya. An iluonga ni Ken Otene. An jadak ma Kisumu kae area mar Elgon nyaka Kibos kanyo. An kachung' kae kadwa wuoyo ndada wuoyo kawacho ni nyaka ne gimiluongo ni katiba mar 2010 nyaka ne kele e Kenya kae kane wago referendum mane wa katiba nokelnwa katiba manyien bang'e ka Raila Amolo Odinga gere nosegore ne wach katiba ma katiba nobiro. To adieri jowadwa jo Kenya kawuoyo kodu kae awacho ni kwang'ia adieri mar Nyasaye katiba ni pok wayude benefit. Ohala mwaseyude katiba ni nyaka ne katiba ni kele pok wayudo ohala moro amora. Nikech kata kaponi in japiny mathagore mapiny in monego beni mi right ni to right ni katiba olero maler koa malo nyaka piny ni japiny onego beni miyo right ne katiba. Inyori ahinya kanyo to chik beni ani kanyo to chik ni onge ng'ama luwe mang'iso ni wan kaka jopiny onge benefit kata moro amora mwaseyude katiba ni. Wavumilia tu kwa wa Kenya to lakini kwa wacha die polo malo katiba ni to pok wayude benefit moro amora. Omiyo akwayo ni jopiny owuoga mondo wakonyre uru kaka wanyalo yudo right marwa mane i katiba. To kik wamany right maonge katiba nikech right wanie katiba ka to pok omiwa kata matin. Onge gima nyalo wacho mang'eny anene mango ni wadwaro right. Police Omondi Oweti Elgon Skana jadak maka katiba no kele 2010 ma wanene ko kele mano promise wani
katiba dhi bedo maber kendo jopiny dhi winjo maber. To nyaka ne kele adier ma katiba donjo. Waneno governors, waneno senators, waneno women rep, waneno MCA. Adier jogi nitie, lakini ber mar katiba ni kaka japiny ok wanene, ber mwayude iye onge. Wathagra thaga, wavumilia tu kaka jo Kenya. Mando chunya osagombo kata ni Kenya mondo usi, mondo kila ng'ato nwang' share nodhi onyiew lope kama chielo e piny moro. Wahinyore e wach katiba ni. Nikech joma nokwakiero mondo mi odhi okonywa, jogi okonywa, jogo bolowa bola piny ka, ging'iyo wang'iya. To kochopo diere campaign, to gibiro kendo ginyiso ni ajo kama wadhi konyou kaluwore katiba mondo okel 2010, katiba ni wadhi konyou go. To koro kwang'iyo joma promise ni dhi konyo katiba ni, gin kaka osayiere to gidhi gilal. Koro onge ber mwaneno, wamedo mana hinyre, gik moko medo mana idho malo. Koro piny tek, adiera makende piny tek. Ging'iye wachwa kaka man ging'iye mondo gikonywa mondo nyalo dhi mbele. Ano Ani lungano tieno Samuel, anja dak mar Elgons Kolwas and Ford. An kada wewe katiba ma ten. Ani korane no ka gik mano otingo governor, senators, women rep, so on and so forth. Aneno ka katiba ni osekonyowa kaka wan raia. Gimomiyo wacho kamano, nikech sani neno ka loch obiro nyaka machiegni kodwa. Chon mondo mi kata nderni mane nie kor gwenge gi mondo mi ne losgi, ne gikawo time kabisa. To kaka ward marani mar Kolwa Central, sana neno ka there are some nderni molosi kaka achiel kuom gin Kolwa Tido Kunya Road. Mano ndara mane chon ka pok gari obiro. Mano ndara mane okalre. Koro an gi kora neno ka devolution mar osekelo lokruok e ngima wan raia. Kama chon neno ka nyithiwa wango dala ne school fee chando kabisa. Sano ka afadhali moro biro asali. Forms athi yude gimoro ma otere sikul. Koro aneno ni katiba ni aneno ka sekonyowa kabisa. Anyingi longa ni Miriam Akinyi, awuok Elgons kae, an gi mela mondo kae. Katiba otani odhi kodwa marach kaka waslafan. Sani pesa mora mora makata sani wayude piny kae onge. President wanodonje e Kenya ko wuoyo ko wacho maber ni obro duoko gik moko chien, bech mogo, bech sukari, bech kila kitu. Sani fuelo idho makata jo pikipiki sani hinyre, nyaka jo mtoka bende hinyre. Koro wan jo business kaka wan jok magolo gik moko Nairobi to kelo Kisumu koni. Koro wan kaka wanyalo timo mondo wagol gik wa mondo to Kisumu koni otamowa. Pesa no nyalo yude no jo fuel bo medo no kaka wanyalo timo. Kata sani maisha bo idho gimoro ni kod ratiro ma yiene japiny timo gigo mopogore opogore kata mana weche dhienda ka ng'ato golo pache kata weche mag chwalo dwargi mondo mi owinji gi piny. Ka kamano kionge penjo moro amora taduokni e studio dhi nyime kod wach manyien ere kaka osekonyo japiny. Makare paro mar jodak e kaunti ma Kisumu. Mago gin mana paro mar jodak mopogore opogore kotudore koda ka higni 13 koro nyaka ne katiba mar higa mar 2010 chak tiyo ayanga e pacho kae. Kowuok e kaunti ma Kisumu waringo kendo wadhi nyaka e kaunti ma Migori kaluwore ne chenro mar mbaka wachwalo mbaka e kaunti mopogore opogore. Jojo ma kinyalo winja ka intiere kaunti ma Migori okinyi ma kawuono ichio nade Migori kono. Jojo piny e kaunti ma Migori wacho nang'o ahinya kotudore koda katiba manyien masani tiyo e pacho ka Joma. Erokamano jo igi makare kaunti ma Migori kare na dini enigni 13 wochik no manyien kaka Constitution 2010 ma piny kama ariyo kod apar. E jigno bende oganda osebiro ka golo paro mopogore
bende koro osebedi ka ikete gode negi paro ni ikete maber bende nitie kod paro ni ok osebedi ka ikete maber en chik no bende wang'eyo ni nitie kod fuondi madongo kata chapters maromo 18 bende fuondi matindo tindo mantie bilong kaka nitie go manyalo 200 kod 4 ka bende kinyi ma kawuono moko magi modang'eyo kowuok kuom jopiny wadang'eyo fuondi to ahinya fuondi 4 achiel kuomgi en fuond maduong' midendo kaka sovereignty belong to the people ma en ni oganda kata japiny ema nitiere kod ratiro. Fuondi ma bende wadhi ng'iyo kendo mar ariyo en fuondi mar namba 4 mawacho ratiro mar japiny, the bills of rights. Kendo mar adek en fuondi namba 6 mawacho leadership and integrity bidhruok kata telo kaonge bedo kodgi paro kod achiel ma kaka devolved governance. Koro mago moko ka yanto fuondi mag chik mar bende gin kaka japiny kwang'i mano mar bidhruok mag telo jotelo moyiero weche maketo sirikand loch gwenge te e tim kaka owinjore bosekete e yo makare. Koro ni mondo miya thuolo mondo akaw mokum pacho ganda mar ng'eyo ni to mokwongo ginyalo miyo chik ni atamalo adi nyaka sama wuoyni adwa ni chori machiegni mokwongo adwa ni chakna gi nyingi kapok wadonjo e twak ahinya adwa ni mondo ikona ni nyaka sama wuoyni chik mar Kenya Constitution 2010 ekete tim inyalo miya atamalo adi higni 13 nyaka nikete. An gi nyinge luonga ni Robert Juma kawuok Migori County. Anyalo wacho ni kanyalo miyo kata percent chik manyien mane wakalo 2010 sani higni 13 nyaka nwakale anyalo miyo atamalo 1 ewi 10 mana 1 ewi 10 nikech wasefail kendo wasagore piny kechik king'iyo the sovereignty of the people mowacho ni power belongs to the people teko ni e lwet japiny. Sani ka inchi ng'iyo ka maandamano dhi mbele teko ma japiny nomaye mar bon mi otim kata exercise is right as a Kenyan mar wuok oko kendo ywak ne ka jopiny timo nade winjo kata sirikal nego bed ni winjo ywak notame kendo nogo jopiny sawa mano wacho ni kanyero sirikal ofail. Namba 2 king'iyo chapter 6 of constitution mawuoyo ni leadership and integrity leaders wagi thothgi onge gi integrity manyalo wacho ni chakre malo nyaka piny achiel mido kong'iyo gima timo kendo nigi gimiluongo ni integrity no. Leadership king'iyo bon mi bed ng'ama nigi integrity nyaka ing'e gimitimo nyaka itime sari titime kiwango man titime ne jomage mano leaders wagi onge corruption kapok wadhi kanye wacho wach mar integrity jotelo miwacho ni samoro ok ochopo rang'eny madwarore une muyierogi ere kaka inyalo wacho ni ing'e ne jatelo cha gine ne gumbe ok ber ang'a mosefail en in koso chik mwango. Sama wadhi ma political parties yiero kata mana register of political parties timoga yiero ok gikonywa yiero joma wadwaro nikech sama wadhi e weche mag mwadhi timo iluongo nang'o party primaries jogi ok konywa joma wayiero to gi alternate giloko mano miyo samoro kwasadhi yiero kachande to joma ok dwa ka ema giketo to joma nwadwa to gitimo nade giwe chien king'iyo chakre rais jokeno ok dwa Ruto to king'iyo kachande en emokete mbele kaluwore gang'owa gi weche mag political parties kech osayiere to en ng'ama mibadhi notimo godo newa iwinjo kidhi counties the same sani king'iyo Uasin Gishu County this current senator Mandago no bedo gi scandal mag weche mag kawo pesa jopiny mag nyithindo mag somo nokonego bed ni ochung' kata mana e ballot mar kama koro leadership mar integrity ofail. Kiduogo weche mag ng'adi matin kar integrity ka iwacho ni kaka weche mag mibadhi samoro dowe ema golo ga firimbi mogik ne ng'ani nigi mibadhi kiluongo seneta ma Uasin Gishu samoro do pok oyude ne en gi keth ere kaka mati iwacho ni koro samoro onego bed oko mano kosore mar Ethnic and Anti-Corruption Commission mane mosere mtiyo gi DPP bon migi investigate ni ng'ani ben adier ni nokoso chik koso en gi mibadhi king'iyo gima japiny wacho en ema otimo ang'o notelo sama nichoko pesa gi kech sama ne en gavana ema gigi ne timore e bwoye mano no fail kendo dowo wakwan dowo ni dowo be ok ti tijgi kaka winjore ni tim tijgi judiciary. Erokamano akaw fach ng'ama gik ng'ama chielo dakika matin watieko nyaka sama wuoyni chik ma 2010 bosekete tim kaka winjore. Chik ma 2010 pok okete tim nikech sani endi kiwinjo kaka governors pod giywak ni pesa pok oornegi devolution kaendi gik moko nitie ma pok otim mang'eny koro gini pod ni chien gimomiyo gin be pod ni chien luwore gi jok mane oyier king'iyo higni 10 mokalo president manokalo Ruto
Uhuru Kenyatta nopingo BBI niendi gi constitution masani watiyo go niendi. Current president masani be ne pingo gi niendi constitution. Koro gigiendi ok gi kia gin kaka gino winjo be ni tayo. Emomiyo weche mang'eny pok ochopo nyaka sani. Erokamano wati gi ng'amo gik wati kod saa ng'ado wacha gi nyingi. Inyalo miyo chik masani osekete chik maromo atamaladi. Chik masani mosemi chik en atamalo 4 nikech kaluwore gi sirikal ma wantiere masani matiyo ma en President Ruto ne okale 2010 mag nen BBI manen Ruto manen Raila gi Uhuru nokal BBI no noduogo gore piny kaluwore gi atamalo kaka Ruto no ng'ade. Nyaka samoni ni kwa tieko sirikal loch gwenge be osekete teme na chiel kuom gwentie chik mar higa 2010. Sirikal me gwenge pok okete chik mar gwenge kaluwore ni mibadhi mano omako Kenya kaluwore ga 2-3 manitiere. Erokamano kinyalo winjo mano mokuom pacho ganda bende nyaka sani wach ni ka ging'iyo chik ni mar Kenya 2010 pok okete time yo mowinjore. Kadwaro margi en ni mondo piny owacho kaachiel kod migepe mopogore opogore ka okang' makare mar ni koro kete tim mondo japiny koyud ber mabende gisebedo ka gigeno ka wuok kuom chikni. Nyajo Juma kowuok e kaunti ma Migori wawinjo kanyo paro malewa ahinya kowuok kuom jopiny e kaunti ma Migori ahinya ka gichwalo pachgi kotudore kod higni 13 koro nyaka ne ket e tim katiba manyien mano mar higa mar 2010 kowuok e kaunti ma Migori wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay mondo wawinjane ni to jo Homa Bay wacho nang'o kalore ni nyaka sani thuon wach mabende watwake en kotudore kod higni 13 nyaka katiba ma pacho kae ne chak tiyo. Waseng'isi kanyo ni katiba mar higa mar 2010 nochako tiyo ayanga tarik 27 dwe mar 8 mano mar higa mar 2010. Sani wantiere higni 13 weche mopogore opogore katiba makamano noketo akare. Maduong' en sirikal mar loch gwenge counties 47 mayudore pacho kae. Jopiny nomi teko mathoth kokalo e katiba ma pacho kae kalone ni japiny ema nitiere kod duol moloyo ng'ata ng'ata. Adwani wadhi e kaunti ma Homa Bay watudre kod jafwambo marwa Ali Abich. Kata kamano kapok wadhi e kaunti ma Homa Bay nyaka Ramogi Tv in bende anyisi ni nyalo tudri kodwa kokalo e yorewa mag tudruok mag mbui mano koriwo namba mar ote machuok ma en 36000. Facebook kacha wantiere live kaachiel kod X wantiere live ibiro yudo wa Ramogi TV. Nyisa ni Ali Abich oseikore. Ali Abich kiwinja yo makare ichiwo nade ka intiere kaunti ma Homa Bay okinyi makawuono to jopinye kaunti ma Homa Bay nyaka sani neno nade kotudore kod katiba manyien mar higa mar 2010 Abich. Erokamano ahinya Joyce Oduor wachiwo makare kaunti ma Homa Bay kaendi kendo kaka inyalo neno chenro jodak e kaunti ma Homa Bay ka anyato e boma kaendi dhi nyime kod chenro mage mapile mag odiochieng' kendo kaendi wabako twak kaachiel kod jopiny e kaunti kaendi kaluwore kod twak mwadhigo nyime Ramogi TV okinyi ma kawuono kwang'iyo okenge ma chike ma pacho kaendi osegoyo higni 13 nyaka ne ketie tim chike manyien e pacho kaendi kama wan ka kod jopiny kaachiel kod jogoeko makendo ratiro mag jopiny mawadwa go kodgi mbaka mondo ginyiso ni to gin kaka gin jopiny ma kawaida gere kaka gineno kaka chike ma pacho kaendi osebedo kadhi nyime chakre sani koro higni 13 nyaka ne chike manyien chak tiyo e piny Kenya kaendi. Be nitie gima giseneno kaka jopiny kata be nitiere gigo eko ma samoro gineno ne chike ma nokal higa mar 2010 pacho kaendi nitie kod gikruok moko monego bed ni iloso. Achiel kachiel achako twako jakeno ratiro mar oganda e kaunti ma Homa Bay kaendi ma en jakanyo e bunge mar jopiny Homa Bay kaendi Ologor ma biro chako twak ma wadhigo nyime Ramogi TV okinyi ma kawuono kaluwore kod twak mwadhigo nyime okinyi ma kawuono. In achiel kuom jogo ma kendo ratiro mag jopiny Homa Bay kaendi kendo jakanyo mar bunge mag jopiny Homa Bay kaendi higni 13 nyaka piny Kenya nyaka chike manyien chak tiyo e pacho kaendi kaka nero makendo ratiro mag jopiny kaachiel kod japiny e kaunti ma Homa Bay kaendi en ang'o minyalo wacho ni osedhi maber kaluwore kod chike manyien mana ochako tiyo Kenya kaendi higa mar 2010 machiegni. Erokamano Ali Abich gi nyinga na iluonga no Otieno Logor ajadak e boma ma Homa Bay kendo ja Homa Bay County but awuok Suba South Gwasi South Ward. Mokwongo akawo erokamano ne jo Kenya mano wuok oko mogo ombulu e higa 2010 mondo wabed gi katiba manyien. Achiel ber mwaseneno ni achiel an kaka japiny anyalo wacho pacha ma sirikal winjie nyaketo sirikal tesre ok ndalo machon
mane kowinji kiwuoyo kamano tilal mana kodi. Mano thuolo ma katiba osemiya. Mar ariyo, katiba nokawo kelo kaunti omiyo wanyadhi neno twak achiel kachiel e bunge madala ka moko chuno ni dhi nyaka Nairobi. Mano dongruok achiel mwaseneno. Mar adek, kelo counties omiyo sani jowa ondiki kata king'iyo hali abi Homa Bay town ne ke compare go higni 13 mokadho gi sani inya neno kata movement mag geche kang'eny ka nikech ang'o county obiro gi departments mopogore go officers mopogore mondik ka kendo gik mwaneno malo mwaneno ka. Machielo ma adwa wuoye kuonde madaer mondo losi e katiba manyien. Wan kaka jomosebedo ka tero weche e doho, nitie fundi mag chike kuonde moko madwaer ni mondo timne katiba amendment and kaluwore gi pend chik 255 miwacho ni japiny nyalo initiate lokruok mar katiba. En mani nochakre chien kacha e BBI to nokoluwo yo maler omiyo nogoye piny. Mano be momiyo awacho ni kata sani twak madhi mbele mar bipartisan pod ok oluwo yo maler nikech naneno ka last week parliament nodhi discuss to gi discuss kapok gikelo pa jopiny owinji makata kawuono senate dok wuoyo to gik ma gidhi wuoyego jopiny pok obiyo kawo pachgi. Koro aneno ma ka en nuoruok mar gicha wadwaro ni kaka jokenya tim gigi maber. Fuondi ma adwa wuoye kawuononi ma aneno karicho kibire katiba ka nitiere kare 232 a kendo nitiere kare 234 2 kuondego iyudo ni chik wacho ni county gichung' kar kendgi gin autonomous body to iyudo ni ka gimoro timre marach ringe do mar jotich tiyudo ka ibedo discourage nikech iduoki ni doge Public Service Commission mondo dhi owinj gini. To anang'eyo ni Kenya ka ne wachuogo do moko matindo miluongo ni tribunal, lakini Public Service Commission onge gi gimiluongo ni tribunal. Koro chik wacho ni oko play quasi judicial functions. Omiyo wadwa ni fundi mag chikgo kibiro wan gi chike mag Public Service Commission kare 85 86 89 mawacho ni nyaka ka appointment otimre counties gi Public Service Board to gi County Assembly Service to okiyiego nyaka iter gino malo mondo winje to jogi ok play part mar do. Omiyo ma gidiyo do bathe kulchiel to do bende osebedo maber nikech ali king'iyo kare katiba 22 gi 23 omiyo thuolo kaka japiny ka neno gima rach tatero to iyudo ka chik modogo kete Public Service Commission diyo raticha mono winja tadhi e court mondo winja. Koro adwa ni judges bende ka ging'iyo fundi mag chike molos gi parliament to nyaka ging'e ni manolos gi jopiny ma 2010 duong'ne an act of parliament. Erokamano mano wan kod jakeno ratiro mar oganda ulogor kogolo pache kalo kotok madhigo nyime bende an ka kod achiel kuom dak ma be kaende machiegni bochago nyingi ting'iswa ni higni 13 nyaka chike manyien chak tiyo e piny Kenya kaendi kaka jadak ma be kaendi bende loka gisedhi makare to ginang'o gini ma samoro kosedhi makare monego bende loso chike ma Kenya kaendi machiegni. Erokamano an iluonga ni Tobias Korebo Suba North Gembe Ward ajadak Homa Bay ka kaka jachiel kuom jo boda boda Cold Spring Kai nyaka ne chike gi kelnwa gisedhi kodwa maber to adwa wuoyo mana weche ariyo ni nyaka ne chike gi chakre being ne counties nobedo formed kata created mang'eny osomiyo wabedo gi pek kuonde moko nikech yudo ka koro miyo osuru osodhi malo nikech koro kaka japiny yud yweyo maber onge compared to chon mane yudo ka ne constituency ne ntiere matin kendo ne yudo ka ne tich tiyore maber ne yudo kata ka koro ne nyalo ng'iewo mkate kata hata siling 30 sane mkate mondo icham en siling 65 kata 70 mane yudo ni koro bech gik moko koro dhi opogore nikech ng'ato go bech gire kaka odwaro. Mano achiel maseneno marach nyaka ne katiba chakre. Adwa wacho ni maber ne nyaka ne katiba chakre katiba okelonwa devolution and this devolution osodhi kodwa maber king'iyo kata mana county mwae kaka Homa Bay ok wiya nyalo wil mar wacho ni
the most excellency our beloved governor Gladys Wanga also the kor maber nyaka ne odonjo office dano kata kai weche mag yore osebedo maber and mai ka kuyo devolution time iyudo kata ka koro weche wa ka mag nyuol ka ng'at dhako dwa nyuol tiyudo ka koro osedonje facility yo mapiyo ka wadhi kata mana loko mag weche mag ohala tiyudo ka wendi mag wadhi yo maber nikech tich osebedo maber koro miyo kanyo to koro amba wiyo ok nyal wil mar gode the governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga ero kamano kuom timo ma otherwise kopo ni ne governors nyalo bedo gi the spirit mar inowa malo weche mag devolution kaka ma Homa Bay kane to aparo ni county nyalo mabedo maber otherwise thank you very much. Ero kamano ahinya chakani gi nyigi tingo sedi pachia nango wang'iyo igni 13 nyaka chike manyien chak tiyo e piny Kenya kaendi bine ka gisedhi nyime e yo makare kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi. Ero kamano Ali Abich ago ero kamano nikech waseyudo nyaka ne devolution ni chakre sani wan kod higa 13 kaluwore gi gik mwaseneno motim mabeyo waduoko ero kamano ne Gladys Wanga kaka gavana marwa mar Homa Bay osetemo kako nyalo maka sani waneno kaka yore mtokni nyalo ringo mokwe to sana sana kaka anaja Suba North wasebedo matek nikech yore ok wayudi nikech ohala duto tem watimo mwalo e dhonam kocha chuno ni nyak wayud kaka gige wa gik malo koni miyo ni ka sama devolution manyoro kelwa ni onego beni jo Suba North bende chako yude konyruok maduong'a kabisa ano wago ero kamano ne jo Homa Bay ni wariuru lwedo mondo wating'uru county wa ni malo to gima neno marache bwo Homa Bay ka ni nyalo yudo ni banks teme bwo Homa Bay onge gi kar konyruok maka wadhi timo service marwa e bank tichaki wuok ni dhi manyo kuonde konyruok mane ei kama jo garajo nitiere matiye mane mwakwayo ni mondo changes ma mondo timre Homa Bay ka ero kamano ahinya Joyce kapok aduogo e studio we wakawo pach achiel kuom jopiny kaendi nyiso ni pachi nango chike ma Kenya nochako tiyo ayanga higa mar 2010 nyaka sani higni 13 nyaka chak kete tim chike mathiru kaendi gin ang'o mineno kosedhi maber kaluwore kod chike mane piny Kenya okalo higa mar 2010 to gin fundi mage mineno ka samoro ok dhi maber monego bed ni iloso mondo gidhi e yo mowinjore. Ero kamano gi nyinga iluonga ni Felix Okoth kata nying mong'ere iluongo no Choro Nyar ma an jabodaboda ma town ka Central Ward but ajadak ma town ka nyaka ne devolution chakre ok waneno ka lokruok nitiere kendo wagone minwa ma Atieno Nyasuna ero kamano kuom bedo kodwa nyaka ne chakre but gima dwa wacho ni devolution marwa masani ober nikech aneno ka sani kata osiptal aneno kolokore gimoro amoro lokore koro ok ane ka chik ni rach ahinya. Joyce Odiwuor mano paro ma moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay ka ni godo ka wang'iyo ni to gin okenge mage ma piny Kenya osegoyo kaluwore kod chike manokal higa mar 2010 ka sani koro en higni 13 ka winjo ka moko kuom jopiny wacho ni to gin ber mage ma chike manokal 2010 osekelo negi kod winjo ka nitie moko mawacho ni nitie fuoni moko monego bed ni loso mondo mi chike go eko ometio ne japiny e yo mowinjore kopore kaka gin sani nyaka ne kal chike go eko higni 13 mokalo. Joyce ero kamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay wawinje yo makare ahinya bende wawinjo pach jopiny kowuok e kaunti ma Homa Bay kotudore kod thuon wach ma bende watwake gi sani kowuok e kaunti ma Homa Bay adwa ni wadhi kendo nyaka e kaunti ma Kisii wantiere kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisii mano Crispin Otieno ichiew nade ka intiere kaunti ma Kisii okinyi ma kawuono inyalo mana bagonwa twak kod jopur ma bende odiochieng' ma kawuono ochopo e kaunti ma Kisii kaluwore ni kawuono nitiere nyisruok mar pur e kaunti ma Kisii. Crispin Ero ina Joyce manaka kiwacho antiere e school ya wuoyi mano mar Kisii School kama antiere nyisruok mar jopur ma otelne kod mano sirikal mar kaunti ni ma Kisii kaachiel kod kembe mopogore moingo kembe 40 mano mar neno ni gijiwo weche mag pur ahinya e gwenge ma kata gwenge ma mashinani ama miyo sani ni mondo los kod jopur mondo gilernwa neno odiochieng' ma kawuono gichano mar winjo ang'o gin weche mage ma miyo jopur ok yud yuto makare. Hapa nilivyosema nipo katika ndani ya shule ya upili ya kitaifa ya Kisii ambapo siku hii ya leo ni shughuli tu ya kuhamasisha wakulima katika eneo hili, na ndio maana nataka kutangamana tu na baadhi ya wakulima
kutoka eneo hili watuambie tu siku hii katika maonyesho haya wao wanatarajia nini wao kama wakulima kutoka maeneo mbalimbali. Wamekuwa kikumbwa na changamoto kama gani? Hebu tuambie mama, umetoka maeneo gani? Alafu leo tunaona umefika hapa, tuambie wewe matarajio yako ni yapi? Mimi natoka sehemu ya Itumbe, Pasi Boitangale. Naitwa Melen Onsombi. Sasa matarajio yangu mimi ni mkulima wa mahindi, ni mkulima wa sukuma. Lakini changamoto yenye inapitia huko mahindi ikukuwa vizuri kwa sababu hatuna mbolea, hatuna madawa. Unajua kuna madawa yenye tunaweka kwa samba lakini hatuna. Hiyo ndio changamoto niliona hapa kwetu. Serikali imekuwa ikisema kwamba mbolea imefika, ile mbolea ambayo sasa ni shilingi 2500. Je, unaposema kwamba mbolea hamna, shida ni wapi? Unajua kwa wakati tulikuwa tunapanda yenye tunafuna ndio hatukukuwa na mbolea, lakini saa hii mbolea wanasema inakuja, sisi wengine hatukupata bado. Na sukuma yenye napitia madawa yenye tunaweka hiyo masukuma kwa sababu tunaleta hapa tauni yetu, tunauza hapa tauni, inaenda Masure. Sasa hiyo changamoto yenye napitia, hakuna madawa mingi tunapewa na serikali. Asante sana. Hebu tusikie kauli ya wakulima wengine. Tuambie unaitwa nani, wewe matarajio yako siku hii ya leo ni gani? Mimi kwa majina naitwa Josh Machuki kutoka Pobazi, Igale. Mimi matarajio yangu kuja hapa leo ni kuja kusoma na kujua vile mimi mkulima wa mboga sana sukuma. Nijue vile tutaifanya tuwe wakulima ambayo ndio tupatie nini pesa tusaidie kwa mambo yetu ya kinyumbani. Na mimi kwa majina naitwa Evans Nyang'ao Mayo kutoka kituto cha Sauti Mwamanwa Saburkesen Mwamanwa Dukesen. Mimi naongea kwanza kabisa, nimetoa shukrani kubwa sana kwa vile bwana wetu ambaye anaitwa gavana wetu ambaye anaitwa Simbalati. Ni shukrani kubwa kwa nimekaa miaka mingi bila kuona filti kama hii kuosi hapa. Mafundisho ni ya bure, hata tuko na mashini hapa ya ukulima. Sasa changamoto kubwa ambayo tunapitia huko kwetu, mimi wakati mwingi mimi napandanga mahindi. Sasa huko mahindi hatuna mbolea ya kutosha, kwa vile serikali itangaza mahindi mbolea ni 2500 huko kwetu, huko kwa vitongoji, huko vijijini. Hiyo tunataka hiyo mbolea ifike kwa matuka huko kwetu kabisa, lakini sio kwa hapa kwa kaunti huko ndio tuweze kupata mbolea kutoka huko. Jambo la pili, tuko ile mashamba yetu kuna magonjwa. Sasa tunataka usaidizi tuweze kubewa madawa ile iweze kuzuia hiyo magonjwa yenye inazuia yenye inaleta hiyo magonjwa. Unajua kama ugonjwa iko hatuwezi pata mahindi ya kutosha. Kwa hivyo tunaomba sana ili bwana wetu ambaye anasimamia waziri wa kilimo tuweze kupata matawa kama hiyo, pia tuweze kupata walimu huko kwetu kabisa hapo Nyatieko. Thank you. Asante sana. Tukimalizia mimi kwa majina naitwa Jared Makori, afisa wa kilimo katika sub county au eneo bunge la Bobasi. Nataka kushukuru the county government ya Kisii pamoja na Remington Africa ambalo ni shirika limeweza kuleta wakulima kutoka Kisii county mzima ili kuja kushuhudia mafunzo ya kilimo. Leo hii tuko na mafunzo ya kilimo ili wakulima wetu waone njia mpya, teknolojia mpya zenye zimekuja, ili watangamane kabisa na washikadau wote au wale wenye wamefika hapa leo, ili tupate kupata mazao mengi na pia tupate faida kwa mkulima. Tunaye pia mkulima mwingine hapa. Kuja, hebu tuambie wewe pia matarajio yako ni yapi na ni kipi ambacho kwa mtazamo wako inapaswa
kufanywa vizuri ili wakulima waweze kupata mazao yao. Sana kabisa, mimi na Daniel Kirongo gori kutoka Igale. Matarajio yangu ni kwamba sana shida tuko nayo ni ya mbolea iletwe katika eneo letu la Bobasi ambalo mpaka saizi hatuna mbolea katika konsesi yetu. Tunaomba serikali ituletee mbolea mpaka huko ndio tuweze kupandia vimea ambavyo tunaendelea navyo. Ukulima itakuwa sawa tukiwa na mbolea karibu, na walimu wetu ambao ni maofisa wa agriculture ambao wanatuletea mafunzo mengi katika ukulima wetu waweze kuongezwa ndio waweze kufika hata kwa sub-location, waweze kutufundisha ndio mbinu mpya za ukulima katika eneo letu. Joyce, manaka kiwinjo to mano gin moko kuom jopur mano mantiere gwengegi ma Kisii mauke sub counties mopogore opogore. Kana adwani mondo anyisi gino matimore bathe ka kata jopur mawuok kuonde mopogore opogore machopo e skul ni mar secondary ma Kisii, ineno kaka gipango line kanyo, mano gindiko nyingegi ka gisetindiko nying kila japur wacho gino ma otimo e puothe. Tok mano gichiemo e tent mantiere piny koni kuma wantiere koni, kuma giyude tiegruok mopogore opogore mawuok koa kuom kembe mopogore opogore moingo ma nyaka sani mano kendo nyaka sani gino mwachano winjo kata kowuok kuom county government mano ma Kisii, mano deputy governor ma Kisii Robert Monda bende chano mar chopo alapni ma Kisii school kendo mag pur county ni ma Kisii. Kamano ang'na wagi kanyo, ang'na watudre kendo kodu kanyo Joyce mondo ang'o wanyisi gino matimore romo ni ang'ne rum kar gimoro saa 10 kanyo, kendo toke kanyo ang'na wuo kod jokanyo mopogore opogore gi lerno ni nyaka sani ang'o gini monego bed ni timo maneno ni sekta mar pur ojiw e thurka. Erokamano ahinya Crispino Tieno kowuok e kaunti ma Kisii. Wawinjo kanyo kaka jopur loso yo makare ahinya to kotudore kod nyisruok mar jopur ma odiochieng' ma kawuono dhi mbele e kaunti ma Kisii. Kata kamano kaka pile nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar mbako romo wamenyo ni weche mopogore opogore ama bende jofwambo magwa luono odiochieng' ma kawuono. Kata kamano thuolo marwe maneno korum wadong' kanyo kod dakika maderoma 6 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Mbaka mane wagoyo okinyi ma kawuono tudore kod higni 13 nyaka ne katiba manyien chak tiyo e pacho kae. Moko kuomo bende nooronwa ote magwa e yorewa mag tudruok okinyi ma kawuono. Kwanyalo mana somo moko kuom ote ma bende nuoronwa achiel kachiel e TV kanyo. Wuod nyago par wacho ni Amayo Nyango Alan, sirikal masani ketho katiba. Ote machielo kwanyalo yudo ote machielo kanyo Irene Awino bende wacho ni teko tindo norumo e katiba. Gik matimore e Kenya sani opogore gi chik mar katiba. Konyo Kech bende wacho ni katiba tinde onge gi teko. Awuoro Kenya ka bende wacho kanyo ni Kenya masani tiyo wacho ni adok ugenya pacho. Mano ote mara makare ahinya. Dogo betiyo ga kose tiyo gi pachgi. Mago ote mopogore opogore ma bende joneno magwa oronwa okinyi ma kawuono. Kata kamano nyakwara Ramogi Ajwang' pod antiere studio kae kod Okinyo Jabungu kaachiel kod Samuel Ayeko, giduto gin okil Kaloga. Kapok ne wan kod jofwambo magwa mana mapiyo piyo Okinyo Jabungu ang'adi bende ich wacho point moro mana mapiyo piyo kaachiel kod wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. Ya kaka tieko wach mane awacho cha en ni japiny ema nigi teko mang'eny e katiba ni. Ma nase twake wach impeachment ma governors mang'eny obedo impeachment to Kaluo pok waneno gima obedo impeachment. Gima omiyo Kaluo gino onge ni japiny nigi teko mar yiero ng'ama odwaro. But ka waneno Kaluo, yes wahero chama, wahero ODM. But ODM ka ODM ok wanyal yudo jotelo ma wadwaro ma ODM. Wan gi teko moro mar gine kata ka wakili ochung' kae to wakili nigi sera maber, japiny nyalo yiere. But ok ni koro ka wan ODM kae ma wathoe athoya ni koro ODM ema nyaka water mbele. Wanyalo tero jo independent, wanyalo tero ng'at mora mora. Mano katiba ema owacho.
ok ni japiny nyaka idiri mana ni wach ODM kata ng'amisemiyo telo ni kata governor ni in kaka japiny in gi teko mar kata bago ng'anyo wach Siaya County mar 42 million mano timore cha nyaka sani pok owinjore. Homa Bay nitie gine mar governor mo retire awitin mano kelo mar Agri-City. Agri-City ni pesa mang'eny man Agri-City ni nochamo. Japiny onge gima japiny wuoye wach ni. Matene ni koro jopiny onego bed ni wuok oko gi sani gichwal duondgi kaluwore kod pen chike ma pacho kae. Wach ni mogik Okinyo Jabungu kwatieko twak marwa kaona e bwo nyiriri 30 thuolo marwa emorumo. Anyalo wacho ni katiba ni implementation ne pod nitie. Mang'eny ma koro giwacho ni gima katiba osekonyogi. Katiba ni pod implementation ne pod nitie. Ok obedo implemented fully. Wan gi wach 2/3 gender rule ma parliament pok obedo implemented. Moko katiba ni nitie moko mosetimore but kik wabed gi geno ni katiba ni ka wadhi mbele dhi bedo implemented fully to kaka japiny onego iket leaders to accountable nikech kaka japiny number 1 e katiba. Kama na makare onego japiny ket leaders man mondo mi gibed accountable. Wach ni mogik Samuel Ayieko ka watieko twak marwa okiny makawuono mana mapiyo piyo. Erokamano Joyce, wach na mogik en kama. Katiba mar 2010 ber malich. Odhi konyo jopiny kokawe mokete tim kaka dwar. Gima dwaro mondo ajiw jotendwa kata makaluo ni mondo gikaw thuolo makende mondo gitine jopiny, gikel development ne jopiny. Gijake nino kakoro jo Homa Bay mor. Ni Governor Gladys Wanga osekawo tich maber makende mo okelo godo development madhi konyo jo Homa Bay. Anyang' Nyong'o bende Kisumu tiyo maber kabisa. Koro kwanyalo emulate wakop jok ma osekawo thuolo makende matiyo makelo dongruok e counties mondo mi jopiny oyude obed ngima maber. National government bende onego beni koro sani koro gimed counties pesa 15% atin ok chop kiwango ma katiba no chiwo cha. Nikech katiba mamiyo counties pesa. Ok en government, ok en president. Katiba mana miyo counties pesa. To katiba wacho ni county governments onego mi 35%. Ang'umiyo por kwame 15% cha. Manyaka ne chakre. Gimede atamalo no odhi kata up to 30% mondo wane kaka dongruok nyalo biti mang'ono nyalo bet e counties. Mano kende mawacho jopiny katiba omi teko. Kineno ni jatelo mani yiero ok tini maber, thiche oko kombulo chopo. Kel jatelo madhi kelo dongruok e ngimani gi nyithindi gi anyuolani for the future generation. Erokamano ahinya okil Samuel Ayieko kaachiel kod okil Okinyo Jabungu kuom kawo thuolo maru okinyi makawuono uchopo e studio marwa. Wabed kod twaka ahinya kotudore kod higni 13 nyaka ne chaka tiyo kod katiba mar higa mar 2010 mane pacho kae. Nyako Ramogi Tv thuolo marwa mar twaka e chenro mar mbako romo kinyi makawuono ema neno korumo kanyo. Ote magu bende uoro mang'eny ahinya kata kamano ote ok wanyal somo duto kalore ni thuolo marwa omayo wawang'wa. To mana kaka iwinjo kaka okila Ayieko kaachiel kod Jabungu wacho katiba ma pacho kae omiyo japiny teko, omiyo japiny duol, omiyo in kaka japiny ponono kineno ni telo mari kata telo mar jatelo mane yiero ok dhi e yo makare to inyalo kawo okang' mar golo jatelo makamano e kom moro amora kalure ni sani teko nitiere e lwet japiny. Kaka pile Nyako Ramogi Tv e chenro mar arupiny kaachiel kod mbako romo atiere kod jowetega Sharon Ong'ao kaachiel kod Cleophas Oluoch. Wachopo e giko mar twak mar okinyi makawuono. Sharon kaachiel kod Cleophas mana mapiyo piyo. Un korka koru katiba mar higa mar 2010 bende osetiyo makare e pacho kae mana mapiyo piyo kwatieko. Mana kamano Joyce Duore jolony osewacho pachgi wan kono wacho to koro wanyiso ni koro ing'eni kaka jafwambo nyaka ibed by partisan. Kata kamano jopiny oseloso okinde mabende ni nitiere godo oseloso japiny koro ket wach ratil mar mondo mi ginyiswa paro bende sesomo mabende giwacho an mano madawacho.
Aya, mana ka Sharon kete kar kanyo kromo gije ng'en thuolo ma wayudo pile ka pile mano mar somo kendo mar tiegruok ka wasomo paro kendo wayudo rieko manyien. Ogo maneno kamano ne welo mabedo chopo kar ka to en gino madieri ni loch gwenge nokelo ber ma opogore opogore. En mana kaka watiyo kode ema nyalo kelo dongruok ne oganda wa. Katiba en gimoro makare kendo en mano okel kanyo kod paro ma opogore opogore. Achiel kuom katiba mabecho ahinya kirango e pacho ka kata kirango Afrika mangima, katiba mar wahero ni nyime. En ang'o minyalo tim mondo mi ka gigo kete tim mago gigo mantiere kar kacha pen chike gik ma katiba bende dwaro one ni gichopo e yo moro makare. An Joyce korka kora awacho ni en mana apisas ma ochung' kacha ni keto gi e yo moro makare eminego bed ni rango adieri ni gini okete tim kendo pane kamano rumo kinde machielo kwa romo ka higni 7 kendo e Ramogi TV ka koro waduogo warango higni 20 mano higni 7 mabiro ni okenge mage mosego wadhi bedo gimoro ka wacho ne dieri gik mana loso odiochieng' ma kawuono tarik 24 e Ramogi TV kaka nitie ka untie kanyo koda Okinyo Jabungu kachiel koda ka wakili mano Samuel Ayeko duto chopo yo makare korka kora en poch gi pak ne jogo duto moket Ramogi TV okinyi ma kawuono ahinya cheno mar Bakoro Joyce. Ulero kanyo makare ahinya Sharon kachiel kod Cleophas. Joneno magwa wagonwero kamana ahinya kuom bedo kodwa e chenro marwa mar okinyi makawuono ka nochakore chenro mar piny nyaka sani koro wachopo e giko mar chenro marwa mar odiochieng' makawuono. Wagoero kamana ahinya ne welo mabende ne wantiere godo e studio mar okinyi makawuono kochakore welo mag rupiny kachiel kod welo mag mbako romo nyaka kendo waromo odiochieng' makiny. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.